machielo mar mondo mi wabiwane ni to en nga mabiro bedo ka yombo mago e yiero mag LSK mi bed ka ibago kanyo chieng' tarik 19 dwe mar 2 mano higa ni mar 2026 bang' ka thuolo mano mar Faith Odhiambo serumo e telo. Jo LSK biro bedo ka dhi e yiero mar mondo mi giyier jatelo margi manyien. Asumane ote moro kae, aneno ka janeno marwa ochwalo ote moro kae. Opacho kae kata kamano mano ote ma ochwalo e namba mar 336 Nyakwara Mugejuang ang'isi ni nyalo chwalonwa ote magi kokalo yorwa duto te mag tudruok okinyi makawuono. Openjo kae ni to ang'o momiyo waneno ka Faith Odhiambo emotiyo makare mago moloyo jo LSK duto ma jotend LSK mosebedo godo. Kata kamano wasewacho kanyo ni Faith Odhiambo nodonjo tele kinde manitiere gik mopogore mane timore pacho kae, mano miyo ne nitiere ng'ala manyime kedo ne ratiro mago mag jopiny. Ote machielo mabende aneno ka ong'isa kae wacho kae ni Joyce Mosna Welo ma nitiere godo e studio kanyo okinyi makawuono mor ahinya koda kaka gitwaka to ikinde makoro Faith wuok e telo. Ang'eyo ni nitiere ting' maduong' ma yande oting'o. Bende ng'ama biro bedo ka donjo e telono bende nyalo rwako wuoche ma Faith yando rwako. Kata kamano wantiere mana kod geno pod ok wanyal ng'eyo no bobedo e yo machalo nade. Yiena mar mondo mi akaw wachu mogik ka waloro twak mar okinyi makawuono. Achak kodi Wakili Oyuga. Erokamano Joyce, an wachna mogik ne jo LSK. Kidhi kimiyo ng'ato kurani onego ipenj ni ka ng'ama miyo ombuchani to be onyalo rwako wuoche Faith to konyalo rwako to e yo mane. Erokamano. Erokamano ahinya Wakili Memory Oyuga Apiyo. Wakili Ochieng' Gora, wach ni mogik ka watieko. Erokamano ahinya, erokamano kuom miyowa thuolo mondo wanyis jopiny gigo madhi mbele.